student leader kane kamar ariyo. Koro pod achiegni gi sirikal no. Sirikal kaka chenro magi kaka tayo. Kasto sani an a personal assistant mar vice president Mama Sinde Muliro. Koro bet ga winjo gik moko maliekore. Gima timore en niya, nyithindo gi manicho donjo wang'e ne gidwa bit matindo ahinya nikech napen to be a desk manitimo nigi admission. Iyudo ka nyathi jatuo 7, iyudo ka nyathi jatuo 8. To nyathini dhi yudo help, gigolo help gi no biro chon. Moko biro help gi biro ka gin dala. Nyathini okia kata ni pok nomulo 26,000 mamare. Koro sani oyudo 26,000 to en idol. Koro gik moko ariyo nika. In idol, ok idhi e class, to yudo 26,000. Gidhi ma mielgo, moko koro dhi mana kuonde gine. Moko puonjre nyaka madho gik manoko madhi gik makechgo. Koro okelo buok kendo okelo luoro. First year en ng'at moro mang'aw. En ng'at moro mang'aw kaka nowachno. Iwuondo gi mang'eny malich. Gi continuing student. Koro sani giyudo chance nikech koro onge ng'ata like onge gimoketo. Ng'eni ka in busy to iyudo in gi time, onge time moro mang'eny mar timo gik moko. Koro kaka time nitie ni kaka dwa keth gi no nikech keth to nyaka keth gi, but koro kethruok dwa bit mamedore. Nikech kila ng'ato koro en idol, kila ng'ato nitiere koda thuolo, gionge class gitim nang'o. Alafu bende helb bende wacho ni sayudo wang' ni helb kodok kata imbe yudo helb, imbe ni sayudo. Ambe mara nobiro. To koro wan e model moro cha ok wayud mang'eny kaka giyudo ni. Gin giyudo 26,000 30. In wan mek wanoyudo 16,000. 16,000 ng'ato kan mosesomo mochopo e hike mar 4 be kata boko dhi buogo kata data ni 16,000 odonjo. To kora mana in 16,000 litimo godang'o mana maling' gedo mara ni samoro kata mana janyuol nyok ne TV gi sa kata mana koneno itiyo kode yo makare nikech gini Masinde gimomiyo napenjo Masinde ng'e kuma ntiere chuny boma kaka Mega kocha kipimo gi ng'at mantiere chuny boma ma Nairobi kaka wacho ni Eriksen ngima ma Nairobi gi ngima ma kaka Mega nyalo bedo mopogore. Oyo unyalo mana nyisa ka ponono ne rembo kata ka ponono ni pacha na ok otenore koda paro ma intiere go. Iwacho adier kucho ngima ok dabet matek. Ngima ni piny matin kipimo gi kaka Nairobi ntie. En piny mang'eny. Na awinje kata awuoyo gi jowa mani Nairobi masomo koni. To konyisi kako chulo ot. Tiwacho ni to kare wan to wachulo ang'o? Kare ng'o mwachulo? Konyisi kako nyiew gik moko. Chiemo. Kako nyiew chiemo. Ineno ka ngima opogore. To all in all kata ngima bed man opogore.